wang' romo makende mar lalruok ewi chal mar lokruok e kor lwasi ochakore ayanga e piny Misri kama jotend pinje oyuoroe. Jatend piny Kenya William Ruto en achiel kuom jodito moyuore romono, mano matimore e kinde ma piny nigi midhiero mokalo mokel gi lokruok e chal mar kor lwasi. Romono igeno ni dhi rango weche mag midhiero machalo kech, oro e kind mamoko. E kinde ni maoro ma itudo kod lokruok chal kor lwasi medo kwako gwenge mopogore opogore ahinya e tung' mar Afrika. Romo mar 27 mar riwruok pinje piny mangima mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi ma idendo ni COP27 ochakore ayanga e boma ma Sharm el Sheikh e piny Misri. Jotelo mawuok e pinje ma ok tin ne 120 koting'o jatend piny Kenya William Ruto gin e kind welo mamoko 30,000 ma bende oting'o jolony e weche mag kor lwasi ma idhi ng'adi e rieko e wi kaka inyalo ketie tim winjruok manobedo e romo maket kod mano manotim e boma ma Glasgow e piny Scotland higa mokalo. We now take questions from the floor. Weche ma omi pek e romo ma higani oting'o dwoko piny liet mar kor lwasi gi digri 2 kendo kiko idha ma okalo digri 1.5 motelo ni biro mar kembe e piny mangima. Bende dwaro ni mondo jiwo okenge mongirore mar dak kaluwore kod kaka lwasi oselokore gie sani kendo ket mise mag thiro medruok mar lokruok chal mar kor lwasi. Romono bende dwaro mondo med kwan omenda ma iketo e thiro iro mawuok e kembe ma osebedo kanyayo lokruok mar kor lwasi. Romo mar rakruok kod chal mar kor lwasi obiro kaluwore kod midhiero ma osebedo kamako piny mangima kotenre kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero go ting'o oro kod kech ma osebedo kakwako moko kuom gwenge mopogore opogore piny mangima, pogruok ma osebedo e kinde ma koth chwe kopim kod ndalo machon, koth ma chwe mokalo kiew kendo kelo aula mapek ma ketho mwandu kendo kelo lal mar ngima oganda, medruok yembe mapek matugore e nam ataro kendo kelo lal mar mwandu kod thoe, kod medruok pi e nembe ma chwe daro ji e mier e kind chandruoge mamoko. Kata obedo ni ma en romo mar 30 ma iketo godo chenro mar manyo yadh piny ma lokruok chal kor lwasi koro noro, seyo pod oket ne pinje kuom rem nyiso chiwruok madwarore yore mag omenda e kedo kod midhiero go. Kaluwore ni lokruok chal kor lwasi sebedo sidindi kata bang' keto kenge e rombe mokalo, dwaro nitie mondo piny mangima ng'i yore manyien ma inyalo ti godo higni 10 mondo thir midhiero ma osebedo ka mero piny mangima. E yo manenore ni moko kuom pinje ma omeo kosebedo ka chiwo sir madwarore, pinje 7 mani kod oteku ma idendo gi dho ngere ni G7 kod 20 ma ng'ao koro sani chano keto kumba koting'o mano mar omenda e rakruok kod midhiero ma ikelo gi chal kor lwasi. Kaluwore kod aguch omenda e piny mangima IMF, pinje madongore dwaro kony mar omenda maromo dola mar Amerika trilion 2.5 eka giyud konyruok. Kata kamano, pinje momeo to koni gin kod pek kaka medruok nengo chiemo kama ino giketo e jolo gandagi maloyo keto omenda e rakruok chal kor lwasi ma ineno kamano mothung'o pinje ma pod dongore ahinya to mago mag Afrika. E sechegi ma piny mangima medo jiwo jopinje mondo pidh yien kaka yor kedo kod midhiero mar lokruok chal kor lwasi ahinya e kinde mabiro, midhiero maduong' en yudo omenda ma itiyo godo e rakruok kod midhiero ma osekel kod lokruok mar kor lwasi sani koting'o kech ma okwako pinje mopogore opogore gi thuoloni. George Bati, Ramogi TV.